beaches and areas around the lakes. Kodhi kaonti ma Migori nyakoro mwajwang' jotije mondike yor orak matiyo ne piny owacho ma Migori ma pok oyudo chudo margi kuom kinde maromo dweche 6 dwaro ni tend kaonti no ojiw mapiyo chudo margi. E kindeno piny owacho mar kaonti ma Migori olero ni gidhi nyime kod chenro mar yango jotije duto ma ondiki kaonti no e yor orak kapok ochulgi. Migawo ma ochung' ne jotich e kaonti ma Migori Kalebo Pondi owacho ni chenro mar chulo jotijego chakore odiochieng' ma kawuono. Jotijego geno chudo margi ka gidwaro ni piny owacho mar kaonti ma Migori otiek midhiero ma osebedo kata ma gisebedo ka gikale moting'o leo mar chudo margi. Piny gi management mo winjore ni nitiere kama nwagike ma verification no chakore on 13th ma until now odhi mbele ma wadong' gi sub counties ariyo ma en Nyatike to kod Gisuna West ma gigo dhi mbele to gisani be wachako bede aput moro gi waziri to kono wani the payment is dhi chakore kawuono gi samo wueni kama wuoe kod kawuono ni anoka channel bero crash yie nigi dhi chulo dweche 3 mokwongo then the rest gibo chulo bang'e nigi chudo osedeko ma dwe mar 7 makoro wamako wadhigo ni kapok wanong'o chudo nigi family wage onge kaka nyalo yudo thieth wan wawegi ok wanyal yudo thieth nikech NEF wa gi NSSF wa pok ochul from last year dwe mar 7 nyaka sani. Wasetemo ka watimo verification ka jok ma ondik ma kojologi bende osebedo ka nie tich kata ok ginie tich. Omiyo wan kaka county government ma Migori wasetimo arrangement mar chulo jotich ma kojologi msara mar ndalo ma gisetiyo.